Akwede e kind chwech ma opogore e ohinga maduong' ma oseneno e kuonde dak maongore e piny mar Afrika. To moloyo e kar dak ma Kibra e bor Nairobi, kama oting'o oganda maromo ji 200,000 kaluwore kod kweno noero mane otime e higa 2019. Jen Anyango en nyar Luo ma bende ong'eyo kar dak ma Kibra ngimane duto, to nimar ne ochako dak e kar dagno kapod otin. Kata kapod odak e dala mar Kibra, to en miyo matiyo kod mine kendo okonyo jok manyiri e yore mag jipo. Jen ne ochako bedo kod lek mare kane entiere e bwo higni 18 ka opimonwa ni dak e kar dak ma Kibra kata e kuonde dak goeko ma ongore nyalo miyo ibed kod paro ma ojiwore moloyo higa ma intiere godo. Kadwa donjo Kibra ka eri, an adonjo Kibra kapod atin kapok abedo jahigni 18 to ne ngima ok ne ngima mana aneno ka en ngima ma adwa dake. Ndalo go nandiko mang'eny sana, nono ka koro ka e skul koro ndiko report na titles mag ndiko na ne not my life. Manyiso ni nadagi ngima no kabisa. Koro kana adonjo to ne ok yot ahinya, but naneno kaka apuonjora kaka temo chapo iye mondo abang'e mana kaka abedo e iye. Lakini nategno achako puonjora mang'iyo ni kane aneno ni it's not my life. Koro kane nitie nyithindo manayudo ka nyithindo gin be ji chapo ngima ji mopogore opogore. Naneno ni kaber akawo thuolo mar puonjo nyithindo kaka ginyalo live lives gi kaka ginyalo bedo joma otegno ero. Kato bang'e kendo achako aneno ni ber mondo ariw mine modak e kuonde mogogore giri mondo eka duonde ginyalo winj malo kucha chande. Nikech ka gibet abeta kata ka gitimo gik moko ka jomoko timo, to nyiso ni ok gibi kelo lokruok e ngimagi. Kane Rikwa dayo dhog Jen kod gigo eko ma osetimo, ne oleronwa chal mar ngima e kar dak ma Kibra. Nyithindo manyiri gi joma mine. Koro joma mine mantiere e Kibra kae iyudo ni ng'enyne gin joma mine ma gimoro marach nosetimore e ngimane, nitie kaka piny nobage. Emomiyo neno ni wadhi kama ngima bet anyalo dhi e Kibra kacha ang'e kaka anyalo loso ngimana. To kuonde Kibra kende kata Mathare, kuonde dak mogogore gi tete. Koro mine gi kodonjo kar kae to iyudo ka moko nitie modonjo gi pesa kendo giyudo ka gichako ngimagi. To nitie moko miluongo ni chako from zero ma en onge gimoro amora. Otemo manyo ni kayude ot ma samoro wacho ni en tek mano yudo kama onyalo keto e wiye gi koro samoro kata dhoot mano onge kaka ng'eyo to en moloso. Koro mondo ong'e kaka oloso ngimane to pango ngimane kendo ok yot ga. Nitie jok ma gino bago ga kabisa mondo to kaka oyudo ng'ama mako lwete. To ng'enyne biro ng'iyo nikech samoro koro divorce kendo ng'eyo ni nyithindo gi onge. Koro ineno mana kae kende kama nyalo bete. Koro mano gima kaka wachako ngima Kibra. Thoth joma mine ma odak e kar dak ma Kibra nitiere kod mbekni ma opogore opogore ka bende chedho nade ma gin godo bet ka chalre matin. Ni aromo kod Irene Atieno ma jahigni 30 ma bende oleronwa chal mare kod kaka ne oyudore e kar dak ma Kibra. An dak Kibra kabire to nabire mana nikech kendo nadak bahati eka nayudo kendo ng'ama nayudo kendo nodak Kibra. Wach ka wach nitiere kod hinyruok. Weche hera seche moko nyalo miyo ibedi kod kinde matek ahinya kendo chango nyalo kawo thuolo malach. Jogo ma yudo hinyruok bende bedo kod chuny matek mar weyo ni jalno ero mochwanyo gi richo margi. Ana Chieng' en miyo ma janyodo 4 ka gi sani to odak kar kende to kweruok kod wuono pargi. Ana leronwa kaka ne ochopo e chuny boma ma Nairobi ma ochopo e kar dak ma Kibra e higa 2011. Ka dak no osekethre to ambe na paro kaka dhano moro ema notuda machopo na Kibra kae. An gi nyithindo 4 midhier ni to kata masingo mothers vale nyalo yudo ni ikoso kata gini chamo chuni ni imanyo tije sebedo ka timo kibaruku ni mopogore opogore kanyal specify ni en mane kama katuna yudo kaka nyathi nyalo chiemo bas ne am gi nyithindo to na ko ne am single parent
nyithindo gi kochopo dhiambo tawegi ot ayudo raba amadho koni miel mag thumbi kamoro amora ma thum dhiye to afuato kama githumbi bora ni nyithindo nasemiyo chiemo samoro banyawegi kata kanya nyisogi gichiem kama mau unind kono agologi kata chon mago dhot tanyisogi gichiem kama mau unind kono nikech ne pod ne gitindo onge ng'eyo maduong' ne jahiga 4 matin ne nigi higa 2. Koro mage gik manadonje na sama ne kaka pacho yepo samoro ka pacha koro ler ko kamer samoro kore makane nadhi limbe dala to gimoro nogaga chunya to nyisa ni an to koro kadok kama nadakie an koro adong nyithinda gi obed ka amanyi yo manyalo yudo godo takonyogi sama gin gi maoka akonyogi pesa mayudo matin taoro Main misalnya di negara itu menggunakan jengo di adhi kendo atime piny achiel kang'eyo ni at the end of the day nyathi nyaka ang' yud gima chamo kata nyathi ang' odhi skul. Ne wamako wuoth nyaka Katekera ei kar dak ma Kibra kama ne warade kod miyo majanyodo 4. Mikai Irene Atieno ne ogoyonwa sigana mare kaka ne ogamo remo ka ne entiere e sikul to kata kamano chunye ne ok ochido kod dok e sikul mar tieko somo mar sekondari. Mabang'e to ne odhi katedo to kuom hawi marach wuon ode ne owito ngimane tok bedo e keny e higa achiel kende. Katieko skul nayudo keny ok nabudhe keny to jaoda mano kinda nofa noweya gi wani kaonge kamoro amora manang'eyo kata mananyalo mako but ne an machiegni gi nyaminwa koro nyaminwa ni ema ne bedo na gimoro amora natemo after 3 years katemo nyithindo seche be nyalo gare achiel maago korwa katieko skul to naneno katek nok nyalre timbe manadonje ne koro ne richo. Mikai Irene kale chandruok mag udi kane owacho ni dichuo ma odak godo ok ohero nyithinde 2 mane odonjo godo e keny to nyithindo mamoko 2 ma onyuol e keny ma koro entiere gi e sani to orito kaka nyithinde kingi. Sama nokenda to nanyisi achiel ni okenda to kumawi marach ne nyithindo ni kapod ora kiyie sawa to noyie ni nikech noyudo kuonge ne en gi dhako osetieko godo kod achiel to chiege chopo nyisa ni en to oyie abedo moro dweche 3 to ne an gi liel nerwa nokadala koro kadhi e liel to nyisa ni bigi yapo matin to biro gi nyathi to kasebiro gi nyathi wabed abeda ma ayach manyuol kasenyuol koro tok nyuol to mara ni koro ok ne chalne koro mare ni manoketo mbele yudo kata chien kuro kane pok anyuolo mare ni en ng'ama ok nyal nyiso ni nyithinda ni dala kikonya iorna ne kata gi pesa moro ok onyal kama kooro to biro tuomo ni nyaka iwinj ka chieng' moro wacho yo ne gi wach pesa kioro tidwa mane dala koro naneno matek nikech an gi nyithindo onego bed ni awuok oko an bende amany Amiyora tich mayot kata kopo ni gimoro organization moro okelo kony moro kamoro kata dwaro ji kamoro tajabedo ka achopa ka mondo awinje kaka chenro mar gidhi koro asebedo ka timo kamano kata ka yudo kibarua moro makata katero nyithinda skul natero gi kama ichulo 400 ariyo naduoga nyuolo moro be bang'e kore ne ngare mage gito tero kama ichulo gi fedo to ok onyal chulo ne mage jamonyalo chulo pesa bo ok onyal ni ter manegi en motero kende kato onge to riembo nyathi to bonyisi ndiko na kona japuonj abiro ang' na to kara nondiro gik mano omond tich sa mpaka achiel talo rit ma piny ruo hotel pesa skul cha kende
kote okodhi kama dhiye. Ok ang'e paro manie iye, mano tama ng'eyo nyaka sani. Ok ang'eyo ni oparo na nyalo ng'ado aterni naka, to ok ang'eyo ni anyalo timo nade. Gin nyithindi Gin nyithinda gite. Koro nikech maka to tengo en ok oshudni kaka. Koro aparo ni komiya na terni magi to mano nyalo ng'ado. Atamalo 70 mag nyiri maweyo sikul e kar dak ma Kibra ikelo kod gamo remo ma ohiu. Ka midhiro makamano ikelo kod dhier kod chal mar alwora. Mamiyo joma nyiri bedo kod yot mar kawo kony moro amora ma dichiw kod dichuo mondo eka giyud kaka gikonyore godo, to ok ne gin owuon to nyaka ne anyuola mag-gi. Mikael Anyango ne ochako chenro mar jiwo joma nyiri kod jogo eko ma wakeini e kar dak ma Kibra. Ka gie sani en kod riwruok mar Polycom Development Project, kane olero ne Lolwe TV kaka jok mamine osebedo kod thuolo mar loso kode kokalo e riwruok noiro. Ayudo gik mang'eny sana. Wan gi mine ma anyalo yudo kata kaka chak ngima onge. Maseneno malit mogik en ndalo for selection violence. To koro itemo manyo mine manyakete iye mondo nyalo rwake miye ka mokete wiye kochako ohala matindo kata mana mag oduma ma ng'ato nyachako kata gi siling 200. To moko maseneno kendo to gin mine mabiro mayudi nyithindo thage. Nyathi otamo wang'. Machiegni chal gi miyo ma nyathine ma class 5 osedonje drugs. Madho gik makech gi te. Koro gima icho timore marach ni chodhi ma ng'ato jomoko make motimo ni richo kama time no. Koro mama ni penjo to tia tem nade. Siwuoyo kode motama kiwuona gi nyathine. To be wan gi mine mabiro ka tulo timore marach e koro penjo ni to koro atim nang'o. Adwa dak gi ng'ade nang'o. Koro waseyudo cases mopogore kachako kwano gi to ok datiekgi kata. Koro gina e lainde mopogore kamano, lakini watemo kama tek ni watudre kodgi wang'e ka wayudo konyruok. Maka ok wanyal timo wan wawegi to warefagi jok manyalo konyogi. Nyadendi an lero ber ma oseyudo ka okalo kuom riwruok mar joma mine mar Polycom. Polycom na fwenyo kokalo kuom nyara mar ariyo miluongo ni Stacy Akinyi. Jo Polycom nodhi limogi e skul kanyo mane gigundu ni en gi talent. Koro kane gikawe to nyathino osebedo kodgi. Koro an adonjo mana Polycom e bwo nyathina miluongo ni Stacy. Koro nyaka nachak riwora gi Polycom, adira aseyudo konyruok mang'eny. Nyithindo dhi skul, ichulo negi skul fee. Aya, kony moko kowuok amba yudo, wan kaka mine ipuonjowa kaka wanyalo bet ka in gi midhierni kaka inyalo konyo, ka in gi stress kaka inyalo overcome stress no. Atonga ma yote miyo mbogo koth awe ne otim kako timre na odhi kako ruwa. Nyadendi Irene bende ne olero ne TV mar Lolwe ber mar riwruok kaka jok mamine. Koro an ba manya mara na yudo matino samora tere chamba agole chamba kata piole chamba kaka wan wa joma mine wa tatero ne gisu na yudo matino ni kaka ng'eyo ne giole ni kaka wasurvive kata matin kama. Koro an tich ok ni namanyo ni koro en gimoro thoth mine samoro ng'ato manyo tich ni pesa ni ng'ato ber gi pesa ni. An ok amanyo pesa ni aber gi pesa ni. Amanyo nikech ochuna nyaka tamany mondo mi abed kech ka ng'abedo ke ka nyathina ne dhi skul ka nyathina ne rwakre koro mane gima chuna dwaro tich ma koro tama seche gi nyithinda gi to ne pod ni dala. Koro gigo aga simu samoro gigo simu wadanyo ni wanindo kech ng'e maisha madala samoro kaka dong kwaye betama nikech samoro kikwaye to dwa duogi marach awinjo ka lit na wacha ni wawuoga mal tich. Koro nawuotho do kama ne ni hotel tapenjo na yudi e tich. To kare en puonj mane kata jip mane ma inyalo weyo godo joma mine ma bende kalo chandruok ma chali kod ma ikale gieki. Kaka nyalo puonje ma odak kendgi ma res nyithindo kendgi en ni mokwongo iluor Nyasaye, mar ariyo iluorori kendi, eka joma mabati man jirendegi bende nyalo luori, mar adek gimoro amora mitimo nyaka bed gima straight forward. Ok imienri chilo tini idwani mondo ji respect, nyaka in iluorri kendi eka joma moko bende luori, titiyo matek. Alafu
ijoin organizations kaka koro Polycon, organizations moko makonyo jigo, idonje ibed achiel kuom organization, ikia kuma konyruok nyalo wuok.